Ng'anyo, wach ng'anyo ni is the only language. Ngere wacho ni protest is the only language ma government winjo. To kaka na wacho kachako wacho ni nitie gimomiyo wachopo kanyo Joyce. Mokwongo jiuseluwo sheria kaka dwarore. Iyudo ka mokwongo ni public participation, gima kama iluongo ga public participation. To kaka dhano no osechwalo pachgi. To gimomiyo jopiny be ng'anyo matek e finance bill ma higa ni. Iyudo ka gilan e finance bill ma last year. Iyudo ka nitie submission ma jopiny no make last year to od bura no dhi mopitisha. Iyudo ka housing levy jopiny no chwalo pachgi. Iyudo ka jo od bura ne ko winjo gidhi magipite some of the proposals. Koro this time aparo ni jopiny no wacho na apana maybe nitie language moro kama jogi ok winj. To ken language ma jogi ok winj itime nadi. Emomiyo iyudo ka waoro puoch gi pak gi rowere manowuok. Nikech gima bende waneno ni nitie blame game moro mantiga ka Joyce. Iyudo ka bang elections adwa biro wacho ni bang elections iyudo ka members of parliament gi free hand timo gima gidwaro. Tiyudo ka between yiero gi yiero moro katikati kantie gik mang'eny matimore. Iyudo ka jopiny ok nyal access members of parliament gi. Iyudo ka jopiny gineno na members of parliament gi giwinjo gi e radio kata gineno gi e wang jowi kama. To ginyal access mondo gipenj to gik modwa kalo gi. Jopiny okine ka gihinyo jopiny. Koro aneno ka the only way ma jopiny wacho ni katibu yiengi. Nikech the power is invested on the people. To inya exercise it directly through the ballot kidhi vote. Kati inya exercise indirectly through protest. Kati indirectly through your elected leaders. Mano katibu wachenwa. To Joyce kendo gima an bende ng'anyo ni I criticize eyo moro. Kena ena gima be amiye clean bill of health. Ase wacho ni jopiny, kendo ase jopiny ndalo mang'eny ni shida wa gik makamagi wuok kalure gi decision mwameke ballot each and every time. Tan from a point of leadership, nikech wan gi jotendo e panel kama be leadership and governance experts. Iyudo ka decision bedo ga made election. Iyudo ka seche moko japiny ni go opportunity mar electing leaders kata yiero viongozi magidwaro. Tiyudo ka ndalogo ok make the right choices. Bang'e ka between now after election gi another election enena blame game. Dongere wacho ni wane lamentation nation enena ji lament ji yuak. Koro ananeno ni aseyo jopiny kata kamano wan gi opportunity ka mar the peaceful protest mar petition kaka katibo yienwa lakini akwayo nirange juma mabiro ntie ombulu midhi kete parliament ka pitisha finance bill an japiny ntie protest mabe oribo ni timo ka be ntie protest moribo ni timo Tuesday kendo ko arango gi to jomok nyal wuok e protest oribo be ni name your members of parliament kech yiero ten open wadhi neno kaka gigoyo ombulu kendo wase members of parliament wuok luongi your members of parliament out. Nyamera no wacho ka ne member of parliament maren mabondo. Abende mara parliament ma Kibra. Gi Alego Usonga adhi seyo gi kendo adhi luongo gi on Monday kata Tuesday. Nikech adwa nene wang jowi to gidhi luto mbulu e yo mane. Ka wanya timo kamano inya yudo ni wanya keto pressure mang'eny kata outcome mar voting ma finance bill. Iwacho kanyo makara inya recho in korka kori nyalo bedo ni ng'anye ma sirkal winjo to nyaka sani wang'eyo ni paro mar chik mar omenda nitiere e od bura. Od bura nego bed ni none yo makare nikech wang'eyo ni gigo manolandi nyalo bedo mopogore kod gigo mondiki nikech wang'e ni onego bed ni koro wang'iyo the final report mebo bed kikalo e nyim od bura kacha kapok jatend piny Kenya ochwe koke